ka jopur koro dwaro ni mondo oloknegi jotend kembe mag rego niang' ma Muhoroni kod Miwani kaka yo mar neno ni lai mar tich odhi kare. Riwruok makelo kanyakla jopur mawuok e gwenge mag Muhoroni bende koro wacho ni telo mantie sani tich otamo. Ka otelnegi kod jagoro mar jopur Noah Opiyo, jopur bende ne orwako paro mar chuogo bod mabiro tayo weche sukari ma osechwal e od bura mamalo. Geno margi en ni jo od bura biro kalo parono kaka yo mabiro neno ni jopur oyudo omenda mar puro niang' kendo bero sekta no. Pesa mar jopur puro godo niang' and ma wakwayo through wabunge magwa nikech nitiere sugar bill manie bunge sani ma wagombo ni mondo tiek mapiyo piyo kaka nyalore mondo mi allow for the reintroduction mar sugar board mondo wayud pesa kaka jopur mwanyalo puro godo niang'. Ma ne timore chon to kanoketh sugar board to koro ma bende nolal. Koro wadwaro mar ariyo gima wadwaro kabisa mondo sirikal okonywa ni wadwaro ni mondo golwe wach mar receivership ni. Sani waonge gi receivers. Sani wan gi jok mokel mondo rit kambi ma Muhoroni to rit kambi ma Miwani. To jogi onge gi pesa manyalo chulo japur, jogi okomi pesa manyalo chulo jatich, jogi okomi pesa machulo services mopogore opogore. Omiyo wadwaro ni sirikal sama koro imiyo kembe mag sirikal board, timiyo gi managing directors ni. Muhoroni Sugar gi Miwani Sugar bendo mi separate management. Wabed gi substantive managing director Muhoroni Sugar. Moko kuom joma hikgi oniang' e kar dak ma Githurai Kimbo e kaunti ma Kiambu